budget mar Kenya mangima. Koro wabet piny kaka jonak. Mae budget ma jogi nyitiyogo. Mae debt magin go. Mae unemployment manie piny Kenya. Policy moro mone woket piny mabiro gero piny. To taxation wabiro timo nadi? Gik moko ariyo. Ane manan Minister of Planning. 10th floor, Treasury House. Ngat miluongo ni Miraria ne Minister of Finance. 12th floor, the same building. Koro waromo. Raila gi Kibaki e cabinet osepenjowa. Wadhi kanyi go chumi machalo kamani. Tana nyiso Miraria. Gima nyaka watim mondo utumo dhi nyime. Nyaka wamiji tich. Nyaka warkiet mwandu. Kwa onge gi mwandu Kenya ka to ok wanyal dhi nyime. Ka ji ok ti, mwandu ok nyal betie. Omiyo gik moko ariyo gi gin symbiotic, goriwgi kaka jorud, oriwgi kama. Gik moko ariyo gi. Uwinjo? Mwandu manie piny to gi employment. To Miraria wacho ni yani sirikal mar Moi chule tax mang'eny ahinya. To ji matin ema chule. Koro policy modwa betgo eni nyaka wa reduce the rate of taxation and expand the tax base. Wadwa go rate piny to wakelo ji mang'eny mondo chul osuru. To rate to ni piny. Koro wadhi e cabinet. Raila winjo, Kibaki winjo. Hai Kibaki wacha sasa nyinyi kama unafanya hivyo hata mimi nakubali ya kwamba hata Raila atakubali. Endeni tu fanyeni kazi inchi iende mbele. Ama sivyo? The policy of the NAC government was to reduce the tax rate and expand the tax base so as to create employment and wealth. That is why we had a policy called economic strategy. Economic rignaura wachu kisungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Rignaura wachu kisungu. Awachi. The policy of the Kenya government under NAC, under our leaders Raila Odinga Kibaki, was based on economic strategy for wealth, economic recovery strategy for wealth and employment creation. And it worked. Didn't it work? Within 5 years, our budget was over $1 billion. Not within 5 years, the 2 years. Over $1 billion. Jomaneti yongengen kabisa. Corruption ne onge, jo Kenya ne makosa askari yo. Koka bribe, okamano. To margi ni sani gi matimre. Kidi ka passport. To nyaki chulie 10,000 kapok ng'ato ng'i. 10,000 kapok ong'i ng'ich kende. To kaponi police omaki ideo. Ileo jakanyanam. Corruption odhi nyime kabisa ma piny duto ma Kenya yuak. Lakini kama sisi ni wanyonge kama wa Kenya, hawa jamaa wanaendelea kutanyanyasa tu. So we must stand firm in ODM under Raila. In azimio la umoja ya wa Kenya wote ili tuokoe nchi yetu.